To jo chama mabiro decide. So mutni onge chama mar ODM. Yeah. Ka koro watieko chenro marwa mar duol ni endi, ang'o ma diher ni jopiny mondo owinj kuomi kawuono kaka Adum Owuor, jaod bura ma Nyakach, kata gi jatene ma ODM? Gima anyalo wacho en ni gima duong' ahinya madwa nanyis oganda marwa ni kwe. Kwe e gima duong' ahinya. To nye waseneno kendo adwa nanyis nyithindewa ma kata jo Gen Z ni nye gise make a move ma onge ng'ama nyalo ignore gi. We appreciate gik ma gitimo no ero kendo jo Kenya te mor go. Joma dongo gi joma tindo. But koro nyaka gichik itgi mondo giyud guidance from joma dongo. Ndalo moko naneno kane wan e chama mar Ford, kane Jaramogi ochako ni mosore gi Moi Corporation, waluonge ni corporation that time. To corporation no ema koro nodhi ma onyuolo gik mang'eny because at that time kata stima ne pod ok odhi Bondo, nogik mana Kisumu. So bang'e no gik mang'eny onyuolore thurwa kanyo. Naparo ka ndalo moko dhi kamoro ni Tononoka Mombasa, to ne nitie ng'at miluongo ni Sheikh Khalid Balal. Kanowuok e rally to ne en ng'at motegno kabisa kaka nyithindewa moko matindo kata ma wabunge sani monye odonjo e bunge. To odhi o attack Jaramogi gimomiyo Jaramogi ne loso gi Moi. To Jaramogi nong'e ni Sheikh Khalid Balala chalo nyathine. Kane ochung' noloso to luonge mani bi ichung' ane mbele ka. To nyise ni wakati nilikuwa rika yako nilikuwa mara 10 kushinda wewe. Dog ibed piny. And the issue rested like that. So miyo jowa mang'eny gi ng'eny gi samoro nyalo paro ni ging'e mang'eny molo kata wuon party no. Nikech gik ma wuon party nosedhiye kamoro pod ok gikawo their time. Kata nyithindewa machalo Gen Zs gi, adwa ni ging'e ni bedo kata e jela higni 10, almost a decade, it's not an easy thing. And jatendwa ni has gone through it. Jatendwa ni osekwang' e nam nyaka Uganda. Jowa mang'eny ok kata aora kende kitero nong'adi to luoro pi ok nyal ng'ado gi ji. To en okwang' gotieno ma suna gi mahugo kae. Ose sacrifice for this country and osewe gik moko. So mano gimo ging'ad, magi are the lessons mwagombo ni ging'e. Mondo ging'e ni change requires resilience and change ok be at once. The change is progressive. Obiro mos mos. Alright. Erokamano ahinya, mheshimiwa.